Kar riyo mare mano mogik. Kachako kodi koro Dolphin Achieng' kaka rawera kaka jatend rowere e pacho ka kapok odonjo kata mana e mich ma bende nodhial godo migosi Raila Amolo Odinga odiochieng' manyoro. In iwuon kaka rawera e pacho ka kineno ang'o ma bende iparo godo migosi Raila Amolo Odinga ma nyaka gi sani koro osenindo? Wach Raila tek kendo an gi mirima mang'eny nikech nok wang'e ni onyalo wewa sani. Wadongo kwang'e ni Raila en ng'ama Nyasaye nogwedho ni ok onyal tho. To Raila bende wan gi en gi mbi moro ma wang'iyo ga ni ka weche dhi marach e piny ka to en ema okweyo. Koro kata sani wan gi luoro mang'eny, ok wang'e ni ang'o madhi timre bang' dwe achiel ama bang' higni mabiro, wadhi bedo nang'o. En midhiero miwuoro kendo pod wan gi lit to kendo wan gi mirima kata mabiro kae apong' gi mirima ok ang'e ni wadhi chako gi kanye joka Ramogi. To gima anyalo wacho ni liend Raila nuneno kaka chalo. Mano oromo nyisowa ni ne en ng'ama long'o, en ng'ama jopiny nohero kendo noluoro jopiny. Tek mondo iyud jatelo man gi man gi ng'ama man gi following man, ma Raila ntiere godo. Ochopo nyaka kuma jo oko mok jo Kenya ywago Raila nyaka wasunge kamoro amora. Koro ntiere gik mang'eny ma jakom otimonwa to en ng'ama ne oluoro jopiny, ne entiere gi ohero peace, nohero kanyakla riwruok, nok en ng'ama mako makosa e chunye, en ng'ama nong'eyo riwo ji. Koro sani koma wachomo wakia ni ng'ama nyalo donjo e wuochene.